Odhi County Manyamira MCA Ward Mabonya Matuta Julius Matwere ochwalo e nyim od bura Manyamira paro kod dwaro mar thicho koe kom governor e county no Amos Nyaribo. Kano ochwalo e nyim od bura Manyamira paro no okinyi ma kawuono, Matwere seo governor Nyaribo kuom dhi ataro gi chike mata apisi kendo tiyo marach gi teko mare ma en tielo mar adek ma MCAs e county no temo thicho koe kom governor Nyaribo higni ariyo tok ka temo mamoko ariyo ne osegore Luanda. Commissioner. I wish to give notice of motion for removal of Honorable Amos Nyaribo, the Governor of Nyamira County, from office by way of impeachment on the following grounds. Number one, gross violation of the Constitution of Kenya and other laws. And two, abuse of office. Thank you, Mr. Speaker. Ika hena parkura dek bang sa achiel nyakorom gajuang odhiambo chendo en rameny piny erokamano kuom medo ketera mogi TV kapok yo mokwongo. Nyar jaluo wacho ni en tiere kodwa kendo wacho no jiwo rawere mane